Dwe mara pagachiel higa ka higa en dwe ma ing'iyo ga kati puonjo oganda kotenore kod tuoche mopogore opogore mag kansa. Tiende ni dwa ni oganda ong'e, wadendo ni awareness, mondo mi wang'e ni en ang'o gini manyalo keto e ong'ala manyime mar yudo kidienje mopogore mag kansa. Inyalo fwenyo nade to ponono ni yude ka ponono ni en chona. Inyalo thiedhe koso, yore mag thieth thoro chalo nade kod weche makamago. Emomiyo amor mokalo nyakwara Mugia Jwang' mondo mi arwaki e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono mabiro taye na Ruth Otieno. Amor wendo wa kendo daktari wantiere studio obonyisowa nyinge en wuod kanye olonye weche mage kae to wadhi go mbaka kotenore kod kansa mar obo. Daktari machiegni. Erokamano Ruth, koro luonga ni laktar Primus Ochieng'. An laktar mathiedho tuoche mag kansa, thiedho gi stima, athiedho gi chemotherapy, to kendo nitiere thieth mambe mwathiedho go tuo mar kansa mabiro ga nek miluongo ni thyroid, manithiedhe gi capsule moko. To an based Kenyatta Hospital to gi hospitende ma around gi. Puonjo University ma Nairobi. Erokamano. Amor mokalo mar bedo kodi daktari odiechieng' ma kawuono. Dwe mar 11 watimo awareness. Kata wapuonjo oganda gi ng'e mathoth kotenore kod kansa mopogore opogore. Kawuono waketo maino e kansa mar obo. Mulnwa kanyo kata thor wach ma higa ni onyalo bedo ang'o tang'o ma diher mondo mi wakete maino kata seche ma ipuonjo wa kawuono. So kansa mar obo en kansa ma kaka e pinywa ka opogore kaka pinje ma oko, pinje mag wazungu. Pinje mag wazungu en kansa mokwongo, en kansa number 1, en mong'enye kabisa. Pinywa ka beto tin. Wasungu kuchicho en kansa mar joma ywa ndawa. Ka ng'ato ma ywa ndawa thoth gi yudo kansa ni. Karwa ka joma ywa ndawa be ok yude kabisa, kendo wayude mana mang'eny kuom joma mon. Koro dwe ni en dwe ma paro tuo mar kansa mar oboni, nikech kata dala ka wanno komedore kendo medore jok ma ok ywaga ndawa. To en kansa ma samoro yude bedo matek, nikech en kansa ma biro mana kaka tuoche mag kor biro. Tuoche mag kor gin tuoche mang'eny ga kabisa. Ji mang'eny nigi tuoche mag kor, nikech kaka environment masani ok ber ahinya. Wabiro gi ndalo ma piny ng'ich kaka sechegi, ji mang'eny fuolo, ji mang'eny korgi samoro goko ka jok manigi asma. Tuo ni be nyalo biro mo opandore ma ok inyang'e ni en mana kansa. Onyalo biro kaka tuoche mag kor ma iyudo ga pile pile kaka mar pneumonia, TB kama. Koro miyo ber mondo jopiny ong'e, mondo ka gineno ka nitie sign kata symptoms moko, onego gidhi kar laktar mondo ong'igi mondo pim wach mar kansa ni konya bedo tuo machando gi mar kor. Mano en point nyakwara Mugia Jwang' madaher mondo mi ichike iti maber. Daktari wacho ni ok en tuo mar jogo ma ywa ndawa kende, to en tuo manyalo mako ng'ata ng'ata. Ing'e ni thoth ne paro ga ni nikech ok aywa ndawa kata nikech ok ywa ndawa ok nyal bedo kod kidieny mar kansa. To iwachonwa ni pacho ka thoth ne jogo ma ok ywa ndawa thoro yude. Kata kamano, daktari wathoro ga bedo kod jogo mantiere ong'ala mamalo ma samoro ok oywa ndawa. To ang'o manyalo keto ng'ato ong'ala mamalo mar yudo kidieny mar kansa mar obo? Iparo kuom nonro mosetim, iparo ni kansa mar obo, nikech wanene kuom joma nyiri, joma mon, wawach ni joma mine. Joma min gi thoth gi ma ikgi kachakore kar 30 ka nyaka kar 50 ka e pinywa ka. Thoth gi gin jok ma odak maber, ok gin jok ma odak kaka nitiyo gi yien ahinya, ok jok ma ni gin ema gitedo seche te. Gin jok ma thoth gi gidak upper class, gin jok ma odhi skul, jok ma nigi mtokni, jok ma nigi joma tedo negi ot, jok ma konyo gi e udi. Gin joma mine ma tiyo tije ma gin kaka level mag managers. Magi jok ma thoth ne wayudo ni nigi tuo ni. Moingo jok ma yudo kaka pinje ma oko ma thoth gi gin jok ma madho ndawa, gin jok ma odak e street, jok ma ywa ndawa seche te. Kae kendo chuo bet tin ne tuo ni moingo joma mine. Koro iparo kuom nonro ni nyabedo ni genetic, obiro kaka kuom family, to nyabiro ni bedo ng'ama min in wika kuom tuo ni molo joma chuo. To kendo joma osomo ne gin wika moingo joma ok osomo. Koro magi en nonro ma pok obiro maber kabisa. To gima nya wacho ni joma yude mang'eny kode gin joma mine modak e kuonde kaka kuonde cities madongo kaka Kisumu, Nairobi, Mombasa, Eldoret. Thoth gi gin jok ma odak e taonde gi, gin jok ma ok timang'o, ok nigi jok ma tedo negi, ok gitedi, ok giti gi yien, gitiyo gi gas, gidak e ute madongo, gin jok ma kata ni smoke kata mana
buru ma kuom kendo ni ok makgi kabisa. Koro mane gima pod otamwa ni tang'o miyo jogi gin ema gini mako to jok monego bed no mak jok matiyo gi yien katedo, jok manigi buru mang'eny, jok ma ywa ndaw to ok yude kabisa. Koro en gima strange kabisa kuorwa kama wadak e Afrika kae. Kuom South Africa, North Africa ma wazungu ng'enye, en tuo mang'eny kabisa kendo joma ni kode gin joma chuo. To joma chuo gin jok ma madho gandawa. To kora joma mine thoth ma madho ndawa ema yude. O manyiso ni joma mine tiere ong'ala mamalo mar yudo kidieny ni mar kansa. Ka utimo nonro no ibiduoge penj laktar ka ipuonjo oganda to debed ni en ang'o momiyo mine ma ok ted gi yien, mine ma samoro riembo mtokni, mine ma samoro dak kuonde ma inyalo wach ni beyo kata ler ema yudo kansa ni mang'eny moingo jok ma inyalo paro ni nyalo bedo kod kansa nikech samoro kitedo kod iro inyalo paro nikech itedo gi iro sate koro nyalo lilo obo kata nyalo kelo ni kansa ni to naenore ni kare ok en kamano. Kutimo nonro tibi konyi kwa Ramogi Ajwang'. Kapok wadhi matut e twak daktari wang'e ne ka kansa obo maber, obo maonge kod chandruok kachiel kod obo ma samoro kansa osechako mako mondo mi wadhi nyime kod twakwa kata chenrowa ma odiechieng' ma kawuono. Wantiere kod picha moro maber ka. Obo en kama chalo kaka tij obo maduong' en kawo muya to oywe muya gi ogolo gik maricho, to kawo muya maber orwake i dendi, muya marach ogolo, chafu mane nitie muya gi gichopo kanyo te. Eminono ka ng'at ma madho ndawa oboe kethore kabisa kendo oboe rach kabisa. Ng'ama ok madh ndawa oboe bedo kama ler kabisa kaka picha gi wacho. Koro ma en obo ma ber ma ng'ama ok madh ndawa ma en ng'ama oboe. Obo maber en obo ma en round kama king'iyo iye tinyalo neno gima oko kocha nikech obo chalo mana kaka mattress. Nikech wa ema odonjo iye kuro mang'eny to obo en na kaka mpira ma muya donjo iye aeto kendo sama muya no osedonjo donjo e del aeto muya chako wuok. Koro en gima donjo to wuok. Omiyo kata iye kuch nyalo neno gik moko. Ma en obo ma healthy maber. Obo ma koro okethore koro ka kansa obedo kuome chalo kama koro iye kuch ok inyalo neno gik ma ng'adro kaka minyalo neno kaegi. Koro ma obo mosekethore. To wabiro nyiso kendo picha machielo manyiso obo ma ng'ama osemadho ndawa mang'eny kata ng'ama tiyo kuonde ma iro nitie mang'eny kaka okethore. Koro obo en gima chalo kaka filter, wanyalo luonge kaka filter ma gimoro amora mirwako iyi gi umi kaka muya donjo to kanye mobede atimang'o iyweye maler. Nyakwa Ramogi Ajwang', wadwa ng'iyo picha mar obo mar jagono ma madho ndawa kata obo mag jagono ma samoro ntiere kuonde ma iro thoro bede mang'eny. Kuom ranyisi kaka taonde kama iro mag mtokni ng'enye, samoro ng'ato tiyo e factories ma samoro koritore yo makare, o inhale gik mang'eny mopogore opogore, nyalo ketho obo koso. To ponono ni nitiere kuonde ma kama ginyalo timo nang'o mondo mi iduok thuolo ni chien mar bedo kod kansa mar obo. Ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni nitiere kod kansa mar obo. Mago gimoko mathoth bire kidieny mar 2 ka wasekawo yweyo. Seche moko kawo yweyo ka nitiere kod penjo moro amora orno e namba mar SMS en 2360000. Call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This slow season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Na
mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni nice. Si nice na Nice Extra Premium. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ngono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machiegni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wadwani wang'e, wadwani wapuonjre kotenre kod kansa mar obo mabende oseyudore ni mako mine mang'eny kipimo kod chuo. E pinje maoko thothne joma choma ywayo ndawa kod weche makamago. To pacho ka to gin mine mabende samoro ok ywa ndawa, samoro gidak kuonde maler, ok gited gi yien kod weche makamago ema nitiere kod thuolo mamalo mar yudo kansa ni. Nikech ang'o debede ni ang'o madhi nyime. Kane pok wadhi e yueyo ne wasingo ni kwaduogo to wadhi tang'o ni picha mar obo ma osecham kata mokethore nikech ndawa kod obo ma pod ngima, obo ma pod ler. Daktari ukang'eyo kama e picha mani wacho? Ma e picha mana wacho. Machiegni. Koro ma obo maler minya neno kako chala en gima remo ringe iye kendo kuom ma muya donjego ineno maber. Koro mae kama nitie to kelo muya donjo kama iluongo ni trachea ni. Koro ka muya osedonjo to donjo korachich gi koracham. Koro kimadho ndawa kata itiyo kama nitie buru mang'eny kata kama nitiere iro mang'eny, mae kaka iketho obo mari. Koro obo kokethore ma irogo osedonje ma kimadho ndawa mang'eny, mae kaka obo chalo. Koro bedo gima olil kabisa, no ka gini olil ma kuonde gi rotenge lokore kabisa. Ma en obo ma osekethore. Ma obo ma mos olokore kansa. Osechopo kama to loso kansa. Koro gimoro amora manyalo keto obo ng'ato obed kama miyo ng'ano obed kansa. To ratinde be kichiewo gokinyi kintie Nairobi ting'iyo iyudo ka ute mang'eny ok inya neno. Ok inya neno KICC ka nchi nene chon. Ute mang'eny ok inya neno nikech wambe sani wabedo gi mtokni mang'eny ka Nairobi. Wabedo gi kuonde maloso industries ma factories maloso to kendo golo iro mang'eny kabisa. Kuonde migere udi be ng'eny. Koro muya masani wamadho, ok wamadho, muya masani waywayo sani okethore kabisa. Koro wambe mos ne gini timore osechako ketho lungs wa. To ka lungs ochopo kama inya yudo kansa yo mayot kabisa. Thothne winjo ka kiluonge ni silent killer. Kopogore kod tuo mar pressure kata tuo mar skari mabende nego gaji kata hinyo ji aling'ling'. Mulnwa wach mar kansa mar obo ni gimomiyo uluonge ga ni silent killer. Gimomiyo waluongo tuo mar obo ni silent killer nikech in gobo ariyo. Kata kiketho achiel pod idong' achiel machielno nyalo tiyo. Thoth joma bedo gi kansa mar obo kochakore to ok inya ng'eyo. Ok inya ng'e ni in gi tuo. Ji mang'eny
ithiedhoga ni gin gi pneumonia. Ka pneumonia no osebedo to bedo TB. Thoth joma bironwa makoro nigi kansa mar obo osethiedhgi e tuo mar TB. Samoro thiedhgi tuo mar TB didek ding'wen. Wang'e ni tuo mar TB kothiedhigo onego changi. Yedhe mag TB mang'eny sana gin effective kabisa. Ma ko in gi TB to thiedhi onego bed ni chango. To kithiedhi gi TB to TB ni ok rum. To TB ni en tibu maduoga. TB en infection moko onego bed ni kothiedhi higa manyien ochako duogo. Koro thoth ji ithiedho gi tuoche mag kore nikech tuoche mag kore ng'e ka pneumonia to ok rum. Ka ithiedhi to ok rum onego pimi mondo ng'i kaka gin. To gik ma kin gi tuo ni mar kansa mar obo ibo neno ka fuolo. Ifuolo ma ithiedhi to fuolo ni ok rum. Ahonda. Mar ariyo kifuolo tigolo remo. Mar jo TB thoth ne gologo kego sana. Jok moko nyalo golo remo to ma thoth nyalo golo remo. Thoth ji golo remo. Mar adek dendi rumo mos. Mar ang'wen iol kabisa. Iwinjo kiol kabisa. Mar abich nyalo chalo kaka ng'ama nigi asma ma iwinjo ka kori dinore. Moko biro kaka kori dinore ma kori ofundore ma imi yadh mag asma cha to be samoro iwinjo maber matin. Ichaki duogi mi yath. Onego bed ni kinja asma kumiyi thieth maber onego bed ni gino weyi dweche moko. To kitiyo gi yedhe ka yedhe be onego bed ni konyi. In yedhe gi ok konyi maber kaka jo asma moko. Mano nyalo bedo ni en mana kansa gi. To gi jok moko injo nyalo chopo kama koro odiyo nerves magi momini duondi lal. In ifuolo ga to duondi lal. Ti jok magen duon malal no ema lal. Jok moko be omako nerves ma konyo ji kuom chiemo ma kichiemo tinomna ka chiemo wi seche te. Koro mag gik ma jok ma nigi lung cancer kosebedo advance chako chandore kamano. To kochakore to thoth ji ok ibi winjo. Bedo mana gi pneumonia, TB, emithiedho TB. Koro bedo silent killer nikech thoth ji osethiedhi gi pneumonia gi TB mag gin kansa. Koro gibiro ka gini ose landore e del makoro ok nyal thiedhe. Thieth mimi koro en mana mar gaya matin. Koro miyo ok iluonge ni silent killer nikech onegi silently mos. Tuoche mar TB be sani tinde tin. Ji manigi TB tin. Kata pneumonia ok onego bed ni maki mang'eny. Koro gik mang'eny kineno kuomi onego ine laktar. Yena mondo mi aduoki chien mana matin daktari. Mulonwa ni samoro en ahonda mok rum to kifuolo tipo kifuolo remo kod gik makamago. Debed ni ang'o motimore e obo ka mamiyo remo ni wuok. Aero obo osekethore molokore rateng'. Makoro ok oti kaka onego bed ni otiyo. Remo ni akanye. Ang'o motimore makoro remo mawuok seche ma ifuolo. Koro kana ng'iso picha mar obo neno ka picha mar obo nitiere ilongo gi kuonde ma remo kale veins gi artery go. Koro ka kansa ni ochako dongo kako bedo maduong' onyalo dhi aito kaka magi koro kibedo gi kansa kansa ni kaka dongo aito kuonde ma remo kale ge odhi to timang'o obaro kanyo kose baro kanyo to koro kanyo donjo kama muya kalo gani to gimoro mana kodonjo iye ka mok en muya nyaka ifuol. Koro mano no ka ng'ato koro remo bedo ni obarore ka to remo no donje chokro mar muya to biro malo tifuolo. Nikech kansa ohero kama remo nitie, kansa ohero kama glucose nitie. Koro gik ariyo gimiyo ni kane remo kalo ka odwa nodong mondo donje i remo no mondo omadh remo no. Kar madho remo no oyiecho kanyo ema kowinjo kigolo remo aiti fuolo remo. Makuor kar ranyisi awinjo kimulonwa kacha ratil malal ni mulonwa kacha ahonda mok rum, tuoche kaka mag pneumonia mok rum, ahonda makifuolo tifuolo remo, olo mabiro ahinya kod weche ranyisi gi gin ranyisi mathoth ne itudoga kod tuoche mamoko bende daktari. Kabisa nyabedo ni samoro watudo gi nige in gi TB kata in gang'o bronchitis. Ti jok muluongo ni bronchitis magino ok gin gi asma kata jok ma nigi asma. Koro tuoche mag asma, bronchitis, TB nyaka ng'i maber kapok owach ni gin tuoche go. Nikech kansa nyalo bedo ni oponde iye kanyo to in ithiedhi ga mana ma tok ichange. Tuo ka in go to laktar oyudo maber mothiedhi onego bed ni chango. To kok ichange
nyaka benin tiere kasoro kamoro. Thothne ranyisi gi biro ga ka tuo kata kansa ni osedongo kata osetegno e del marom nade kochopo e stage mane koso en acha kata mos dhi nyime daktari. Koro thothne kar stage mar 2 kae ka gigi chako. Stage mar 1 ka ji mang'eny ok winji. Stage mar 1 thoth ji iyudo ga samoro ka nogoyi picha nikech idwaro pneumonia to gino ka gimoro kuot. Koro kar stage 2 3 kanyo molo to 3 ga 4 eka koro gigi chako timi. Koro kar stage 3 ga 4 ateji nyalo thiedh ma konyi. Stage 4 koro igaye. Koro thoth ji ojido niko gigi ne gin gima gisebedo go kuom ndalo nikech sama kansa chakore dendi kikipani dendi rite arita ni mondo kansa obedi dendi be gore kode. Koro thoth jido ni kansa kochakore kawuono to higni 3-4 kokwayude ni koro en kansa. Sama yude no en stage 3-4. Koro kawo time mondo koke obede kuomimo onya. Muya mang'adore ni do beni ong'adore nikech koro osedhi modongo ma koro kaka dendi onego beni kawo muya ok timre kamano koro kar muya ochop kare muya ok chopi iwinja kisiki gamo muya to ma onego beni ka ng'ato winjo nok mar kata gamo muya ma ng'ato dwano gamo muya ni onego beni odhi neno laktar sechego koso. Gima wacho no ber nikech nitie tuoche mang'eny mamiyo ji muya ge ng'adore. To ng'ata koyudo ni muchi ng'adore onego idhi ine laktar e piny mapiyo piyo nikech inya bedo ni muchi ng'adore nikech in gi sida adundo ni. Tuoche mag adunde mang'eny miyo ji muya ng'adore. To ji mang'eny miyo adundo ng'adore. Tuoche mang'eny mag obo miyo muchi ng'adore. Tuoche mag remo ka rembi rumo nyalo miyo muchi ng'adore. Koro sasa miyudo ka muchi ng'adore inyado gi pi oboyi be nyalo miyo muchi ng'adore. Koro sasa miwinjo ka muchi ng'adore onego ine laktar mondo pimi nikech nyabedo gi gik mang'eny makeli. To iwacho ni sama muchi ng'adore in medicine mano en emergency. Ok onego iriti. Ok gini rito nyaka kiny. Ka muchi ng'adore saa 6 otieno dhi hospital mondo laktar oneni kati bede e hospital. Nyabedo ni adundo ni kare timang'o ema kare chot milongo ni heart attack. Onyabedo ni kare en gimoro e oboyi kaka lang'. Onyabedo ni kare clot moro osechopo e lang' ni kanyo. Onyabedo ni pi kare nche biro to dio lungs gi dio adundo ni. Chobe tinde kendo ji mwaneno mang'eny samoro bedo gi pi. Nyabedo ni pi opong'o kata mana kor oboyi mano be nyabedo sign mar lung cancer. To kendo nitie confusion mano ka ji mang'eny timo kabisa nikech kansa mang'eny kata ka en kansa mar tielo, kansa mar thuno, kansa mar colon mar ich thothgi dhiel ga oboyi kabisa. Oboyi no tuo mar kansa mar lung gine kansa mang'eny ohero dhi oboyi nikech oboyi manigi oxygen. Cancer cells dwaro gik moko ariyo. Oxygen mang'eny gi glucose mang'eny. Koro glucose mang'eny miyo gidhi kanye e liver nyarok. Liver moro nikech liver mikane glucose. Aito lung e kuma oxygen opong'o kanye ma gidhiye. Koro organ ma cancers mang'eny spread ga madhiye en oboch. Koro miyo sami cheki ka in gi shida e obo. Onyabedo ni en kansa moro kamoro to dhi kanyo. Samoro nyabedo ni en kansa mochakore obo kabisa. Koro laktar onego pog ariyogo nikech thiedho gi opogore. Nyakwa Ramogi Ajwang' wang'iyo kansa mar obo dwe mar 11 wadwa ni watim awareness wadwa ni wang'e wadwa ni wapuonjre wadwa ni mondo mi wapenji emomi wantiere kod chenro mar penja laktar ok ang'eyo ni wakaw yweyo koso wang'eyo ne weche mag staging wang'eyo ni stage 1 ni wacho ni thothni ok wabi ng'ato ok bi winjo bedo ok bi ng'eyo kae to stage mar 2 wacho ni ranyisi koro chako nyisore kod weche makamago mar 3 ntiere pogruok mang'eny makoro osebede del mar 4 to koro thothni wacho ni thiedhe nyalo bedo mateka mak mana ni koro inyalo gaya mago gimoko mathoth wabodogo ne kwasekaw yweyo Nyakwa Ramogi Ajwang' seche mwaka yweyo ni orna ote penj laktar Dr. Primus nitiere ka penjo duto te ma inyalo bedo godo mondo mi oduoki nikech penjo bende eng'eyo kik dhi mabor kata matin. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.
telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected even when you were tired, broken and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes, you deserve to be so proud of yourself. Dial *811*575# to get Keep Going as your skiza tune. Raji, nyathini karani kanye. Chandrika, bende ninge kuma Rajiv nitie? And wow, it was 4 babies. So I was like, Raila has come back with such a big swing. They came not 1, not 2, but 3. Raila, Amolo, and Odinga. And then there was this surprise baby, a baby girl. Miyo moro nyuolo nyithinda 4 Kisii kendo ochako 3 mayawuowi Raila, Amolo, Odinga. Kaachiel manyako to ochako Aida. It is not a very bad scheme. It is a scheme which at least many of our teachers will appreciate. Our duty as representatives of teachers is to look into it that the best is provided for our teachers. Riwruoge jopuonj olando ni koro jopuonj dhi tiyo kod okumba mar SHA e kinde ma jopuonj osebedo kanyiso ng'ur e wi okumbano. We are zeroing in on the people involved, and I think within this week we'll be able to know, and we'll have some people getting arrested. So the progress is good, I can assure everybody. Tend arita ma Homa Bay osingo mako ji mane onyayo lweny mano okelo tho ji 2 Kasipul.
Machiegni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo kansa mar obo wantiere kod Dr. Primas Ochieng e studio. Wadwani mondo mi wapuonjre matut ta geno ni in bende medo puonjori kaka wamedo sudo kod chenro ni. Seche ma timore nyaka Ramogi Anywang'a wawinjore kacha ni nyalo oro ote e namba mar SMS 236 to bende nyalo go simu ya online mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo. Daktari kapok wadhi e line mondo mwakaw simu. Nitiere gima ni diher mondo bipimnwa kata puonjwa kotende kod stages kata staging mar kansa mar obo. Erokamano. Koro staging mar kansa mar obo watimoga staging ka wasepimo mwang'e ni in gi tuo mar kansa no moseng'ise ringo matin miluongo ni biopsy mogol wacho ni ok in gi kansa. Koro chon watimoga mana test mar CT scan to tinde to watimo miluongo ni PET scan gi CT scan. Koro mae en picha manyiso CT scan. So chon kabisa ne X-ray to Kenya wasedhi mbele makoro wan gi PET scan ka. Wanyalo make kar PET scan kanyo daktari mana kiyiena mondo mi akawie simb Bernard. Erokamano. Bernard, halo, penj laktar. Halo, Ruth Nyajemo. Machiegni penj laktar. Ma Bernard Ageso kawuok Boma Kisumu. Adwa penjo laktar ni to madho kong'o mag spirit ka ok oriwie kata mana kod pi. Bende nyalo kelo tuo mar kansa mar obo. Penjo mar ariyo. Bende nitiere X-ray moro amora kata yo moro amora ma ng'ato nyalo goyo godo picha mondo ng'e godo chal mar obo mare ka tuo pok ochopo ne mondo ng'e chal mar obo kaka chal diet left or right en moro ma noloko chako ketho. Mondo ng'ato ng'e chon ka dipo ni en kod chances mag yudo tuo mar kansa mar obo. Erokamano ahinya, penjo maber mokalo. Daktari machiegni. Erokamano. Koro kong'o to kelga kansa mar obo. Kong'o kelo kansa moko. En mana ndawa ema kelo kansa. En gima donje e obo ema kele. Nikech kong'o kimadho to donje iyi to donje fuondeni moko. Donje intestine, donje pancreas, donje koro kuonde go to lakini kong'o ker kansa mar oboni. Mar ariyo, nitie yo minyalo cheke go kapok ochopo. Koro wacho ni jok mamadho ndawa nitie gi gimiluongo ni screening program anya wacho sani. Koro kin ng'ama iki osechopo 50 nyaka 80 kaber onego timni gimiluongo ni screening mar obo, nikech ok ochuno ni nyaka imadh ndawa nikech nitiere uchafu mang'eny mantie muya ywayo manyalo miyo yud kansa ni. Koro jok ma kamago onego timni gimiluongo ni screening. To screening masani watimo gi gimiluongo ni CT scan machalo ma. En scan mopogore gi CT scan ma kawaida iluongo ni low dose CT scan. Iluongo ni en gi radiation matin kabisa. Koro inya dhi hospital iwacho ni dwano timni scan mar screening mar lung cancer. Koro giloko picha kaka gitimega magikel radiation matin mochal kama koro inya timni mondo ng'i ka in gi kansa. Anyalo kawo simba Duncan kiyena. Halo Duncan, penj laktar. Dalmas. Hello daktari. Ma Dalmas jagamieyo. Machiegni Dalmas. Apenjo niya. Ang'o ma timore ka dundu ni goyo matek kabisa to samoro odok picha koro go matek kata chaka pinyo mar ariyo niya. Chiemo to be go kata chiemo be ang'o ma timore ma kata infection mano manyalo time be. Mago e penjo na through. Inyalo nuoyo penjo mar ariyo kiyie? Apenjo niya. Chiemo be kata gek goyi kata gima chielo ma wacho ni iwinjo ka samoro dudo digo matek ma samoro tim nyaka bed pinye kodok chien. Ang'o matimo ma? Daktari. Koro abo chako gi mar adundo. Ka adundo ni gocho matek kabisa mani nyalo bedo gi tuo mar adundo. Kansa mang'eny ok adundo be tin gi kansa kabisa to kansa mar adundo bo kel adundo goch kabisa. Koro onego idhi hospital mondo cheki e tuo mar adundo ni. Kata gek be onego idhi mondo cheki maber nikech gek joma ng'eny mayudega nyabedo gi samoro bedo tuoche ma docho kar oboyo. Mano to nyalo kansa matin kabisa mosedhi kar miluongo ni diaphragm nyalo miyo ibed gi gek mang'eny. To adundo magocho no onego cheki gi daktar mar adundo. Nyabedo ni gi tuo mar adundo. Antiere kod penjo daktari.
iluonge ni gwayo ka nitiere Kisumu penj na laktar ni kiwinjo koyo to ifuolo to kar dho chunyi iwinjo ka kar dho chunyi iwinjo ka gik moko oruodho. Ma nyalo bedo chandruok ma dwaro neno laktar mapiyo koso? Mano dwaro neno laktar mapiyo. Gimoro amora ma chandi adundo ni kara chanji yena ka usimb Grace mana kiyena. Grace, hello, penj laktar. Alafu koro ne giyudo result ni an gi enlarged heart. Grace chak kendo kiye. Grace awacho niya kora ni rama samoro adundo gwecho matek samoro dok piny koro nayudi ni nadhi osiptal to koro giyudo ni otimna chest CT scan, otimna x-ray, chest x-ray, to yud ni an gi enlarged heart. Koro enlarged heart ni cause mar enlarged heart we ok utamo gi yudo. Koro ne gi prescribe na yedhe. Koro yedhe gi seche moko ayudo gi, atiyo kodgi, to seche moko gini duoga. Daktari biro duoki kata kamano nyakora mugejo. Grace? Koro na penjo daktari ni to problem mara ni dobe dango nikech the cause of the enlarged heart ne da siti ko tamo gi yudo. Ero kamana ahinya daktari biro duoki kata kamana kwayo ni kawuono wakete maino e weche mag obo, weche mag adundo wathoroga bedo godo. Daktari nitiere ka mondo wang'e lungs cancer mar obo waket maino kanyo mondo mi wayud konyruok e chenro ni odiochieng' ma kawuono. Kamano daktari. To lakini pod onyaneno laktar miluongo ni cardiologist mantie Dr. Moni, Dr. Yonga biro ga Kisumu ma Nairobi ka nyalo kata Dr. Juma nyadhire ma Kisumu mondo timne assessment. Koro ginyang'ise gima timore momiyo adundo neno bedo maduong' kabisa. Iluonga ni cardiomyopathy. Koro yudo gima kele tek ga tinya thiedhi mondo kik adundo ni kik okos moko tiyo, lakini ber ko yudi gima kele mondo kik okethre kabisa. Daktari wantiere ka kapok akaw simu ni antiere kod sim Thomas. Thomas penj laktar. Apenjo laktar niya. Dhi nyime wawinji. An gi problem. Mar obono wacheno. Nogoya picha moro to kona ni kia ni oboya obedo klot. Kaneno kaka moko chalo no, taneno ni en kamano. To kendo sechanda, an okanyal kata wuotho mita 200. Okanyal wuotho mita 100, samoro kapok achiemo to anyalo wuotho matin machop mita 100 kata 200. To kasechiemo to koro okanyal. To bedena bende onge tich. Okanyal timo anything. To ondinga bate konchiel on my right. Rama kabisa. To kendo do tunda ka gi remo an gi problem. Nyaka yaka ko nyobukore ni litbe. Mano e gima aseneno an gi problem no. To in kan kenda konya nada kene kadi Nyanza general Nyanza de pima mayudi tuono in kan mane gima chana in kon mane nyakach Mosana gituo to ber mondo idhi hospital maduong' kata Nyanza referral Jaramogi. Dhi ma Jaramogi mondo laktar opimi maber nikech mano tuo monego opimi. Neno boni beto osekethore. To sama oboko okethore kabisa nyabiro ni ionge kansa to mos obiro ketho adundo ni be. Ibo bedo gi miluongo ni heart failure. Adundo ni be bo chako fail. Koro nego rese mondo konyi. Mano ber mondo odhi kanyo. Okucho ni en gi kansa onyabiro mnani adundo okethore. En gi chandruok nikech adundo ne osekethore. Kechinjo wacho ni konyal kata wuotho. Ahinya nyako sechiemo to koro teka chut entiere kod chandruok mang'eny. Mano chandruok. Boche no nyabiro ni en stiff kabisa. Antiere kod penjo machielo. Daktari antiere gi shida e kora, noyudo masira mar apaya hik 2020. Kore nochwer e lam nyaka thunde to sani korka tinde otugore seche moko ore
Kochamo gima liet. Nosedhi x-ray to wacho ni onge gima noyudi. Koro kapok iduoko inyalo yena kaw simu. Eh. Hello, penj laktar. Hello? Machiegni? Wawinji wan be? Na penjo ne ya. Penji? So, samoro watono wangu ninda wakile karta. So, lawa ni ngima samoro kunyege ya na. Mau sinyalo weyo. Koro isedo ndawa. Ero kama naenya daktari wadhi nyime. Ndawa tang'eni weyo ok yot. Yot weyo kong'o molo weyo ndawa. To tinde nitiere program minyakonyi ma mondo iwego ndawa. Nitiere gimi luongo ni Nicorette. Inyang'iyo kata mana chemist. To en gi tik mar ndawa. Koro sami winjo ka in gi riyo mar ndawa no ikete dhogi. Aeto omiyo koro kiket ndawa nikech en riyo no otieko nikech gima ogineno kaka olose ogolo smell machalo mar ndawa cha. Koro kimadh ndawa wuon. Koro mos wi chako switch off from ndawa. Koro nitie gimiluongo ni Nicorette minyang'e chemist makonyi mondo item kinyawe ndawa. Ero kama naenya daktari wadhi nyime. Aneno ka sa oseringo matek mokalo. To nitiere gik ma daher mondo mi ipuonyi kwara Mogejwa kapok watieko chenro. Koro tuo mar kansa mar oboni ka in gi stage 1 gi 2 inyalo gole mang'ade kabisa kendo tinde lakteche nitie manyatime. Moi Teaching Referral, Kenyatta National Hospital, Kenyatta University Teaching Referral Hospital. Osiptende gi kata mana 10 wek inyalo timni operation mag gol kar obo mantiere kansa no. Thoth ni golo ga kama tuo no kata igolo nus obo ka in gi stage 1 stage 2. Stage 3 mondo othiedhe matieke ok yot ga. Thoth ne inyalo mi gimiluongo ni yath mar lwedo mar chemotherapy, inyalo mi yath mar radiation. Jomoko onyalo rumo, jok moko ok obi rumo, pod onyalo dong'. Kichopo koro stage mar 4, tuo mar kansa mar oboni oeroga landore. Onyalo dhi e chokegi, onyalo dhi oboi moro, onyalo dhi e obwongoni, onyalo dhi mo affect spinal cord mari ma koro ok inyal wuothi, bed paralyzed. Onyalo dhi e glands moko luongo ni adrenal glands mabuta kar nyaroki. Koro kose wuok kama nitie modhi to koro thiedhe bedo matek, koro igaye. Nikech tuo ni ng'eny e tuoche pinje mar wasungu nitie yedhe mang'eny kabisa. Kendo pinje mag wasungu kata mana jok ma stage 4 mosedhi ginyalo dak kuom higni. Kata kae nitie yedhe go moko mosebiro mabe watiyogo ma ji nyadakgo. Ok gin yedhe mag chemotherapy, nitie moko miluongo ni target treatment, kendo nitie yedhe miluongo sa ni immunotherapy. Bech yie mani malo lakini ng'ato nyalo bet ma konyore kodgi. Oseno ka Kenya ka nitie jok maseno mose yud gi stage 4 to sani gin higni mar 3 mar 4 magidhi gi yedhe gi gidhi go mbele kendo wanomna ka gibedo motego magidhi na mbele gi gik ma gitimo kawaida machalo ni koro gituo. Koro thieth sani ginonro mantie osemiyo research okelo yedhe mang'eny, to yedhe gi wan lucky e Kenya ka ni yedhe gi through SHA pod wanyalo yudo gi. Koro ber mondo bed ng'ato gi National Health Scheme iluongo ni SHA manyalo konyi mondo kik burden mar ng'iewo yath obed kod inyalo bedo kondo. SHA no nyalo konyi access tuo kuonde mang'eny. SHA no konyo jo manigi tuoche mag kansa molo tuoche te. Daktari, twak pod ng'enye kendo pod omit mokalo. Mak mana ni thuolo emomaya wang'a. Nakwayo ni mondo wagol twagni e studio. Kapono koro wanyalo tere oko kocha. Wanyalo tudore kodi e yore mag mbui kata e yore mag simu. Wanyalo yudi kanye. Kata wanyalo tudore kodi nang'o pono ni ng'ato pon tere kod wach. Koro inyalo oro na SMS ani an gi sekretari matinde. Kigocho ne to boydo e simu. Inyalo yude namba mar 070 436 Inyalo nuoyo 070 436 kata inyalo yuda Kenyatta kata inyalo yuda ka lakteche miluongo ni Fortis suite namba 910. Erokamano.
Amor mokalo daktari adoko ni erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kwa gweli ibo biro mondo imed konyo oganda wa kotenore kod tuoche mopogore opogore mag kansa. Abo biro. Erokamano ahinya. Erokamano. Ne Dr. Chieng' waduoko erokamano makende ne jogo mochung'ne taya ler kachiel kod duol e studio ka aduoko nu erokamano mathoth. Ne director na Bobo Afula kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja erokamano mang'eny. Ne in jahera mar chenro ni iwinjo ranyisi mane daktari owacho nitiere ranyisi ma kiwinjo to tem matek ine laktar mapiyo piyo kaka nyalore. Owacho ni kidieny mokwongo kata stage mokwongo inyalo thiedhe inyalo gole oko te. To kiwe modhi ahinya to nyalo kelo chandruok. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oritiuru masane.